En sapar mam rodhiambo nyakurom gajwang machiegni chendo ni mar KaaGiKacha waikoni weche manyien na kuom thuolo machuok kende nyinga Lydia Okeo. Jatend piny Kenya William Ruto koni jotend pinje Afrika kod oganda ma Afrika osenyiso chiwruok mar kedo kod midhiero mikelo kod lokruok chal kor lwasi. Kotwak e romo mano mar chal kor lwasi Nairobi, Ruto koni Afrika e obo mano madhingo muya maricho mawuok e kembe pinje momeo kendo nyaka koro migi sir mowinjore mag omenda to ok kaka yor kony to mana kaka yor pok makare kaka imiyo pinje mamoko. Africa is a very young continent. Our median age is 19. Africa's youthfulness is precisely the attribute that has inspired African leaders to imagine a future where Africa finally steps into the stage as an economic and industrial power, an effective and positive actor on a global arena. I am very proud because of this realization, and it has motivated Africa's leaders to create meaningful opportunities for young people to participate in, contribute to, and take charge of consequential endeavors in many sectors. This bold policy is already transforming the strategic landscape of climate action and is swiftly propelling our continent to a focal point of global sustainability agenda. This is why I proudly celebrate the courage and imagination with which the people of Africa and their leaders have converged with extraordinary focus and commitment on the climate agenda, not as an additional or peripheral concern for public policy, but as the foremost priority and the defining intervention in our collective journey to shared prosperity. Kapodongia mago motendre kod no romono mar ng'iyo wechego mag lwasi nyakor magajwang mino jalup jatend piny Kenya Rigathi Dorcas Rigathi oyango ni joma mine ntiere kod ting' maduong' e rakruok kod midhiero mosekel kod lokruok chal kor lwasi. Dorcas okone mine ema kelo kata ema kale midhiero mathoth mithor kel kod lokruok chal kor lwasi kendo nyaka koro migi thuolo mar bedo jokanyo yor chiwo rieko kod keto tim lony margi kedo kod lokruok chal kor lwasi. Twak mare e kinde romo mar pinje Afrika e wi chal kor lwasi, Dorcas opako mikai mokwongo ma pacho ka Rach Ruto kuom bedo ranyisi makare ne joma mine e kedo kod lokruok chal kor lwasi e pacho ka. One of the greatest things that I know and I believe is that our host, Her Excellency, the First Lady of our Republic, is the leader of the climate, growth, green, everything. If you want to know who cares about the environment, you just need to point at Our Lady. And I'm so glad that I'm living in a country where climate change and climate actions are going to see another dispensation. I want to say this to the world. I think mothers and women are going to be the leaders in this climate change and climate action. When you come to mothers, they are nurturers. And I think if women were to take up this climate change, it will go to another level. The reason is that they constitute the greatest percentage of the people that actually care about the environment, the forests, and even when we come to literacy, mothers are some of the people who teach their children. And I believe that when we as mothers and women take up this action, we will start it from cradle when we give our birth to our babies and when we are bringing up. Jotele County Mombasa koro dwaro ni mondo tend county no keto kenge mabiro konyo kaluwore kod koth mapek mano mag El Nino migeno ni biro chwe pachoka. Jotele go wacho ni to koth chwe pi kethorega ka ohula yo mwandu kendo koro gidwaro ni mondo ikruok mong'itho keti. Gidwaro ni mondo bede los committee moro mano madhi chano lai mag rakruok kod lal mabiro kod El Nino.
Masaa mawili Mombasa hujaza mafuriko katika nyumba zetu. Je, serikali ya gatuzi ya Mombasa imejipanga vipi na storm waters, zile njia za kupitisha maji ya mvua na maji ya bahari, ili tunapokabiliwa na El Nino kama ile ambayo imetangazwa mapema tuweze kuikabili na tusipate madhara, bali tuweze kuconserve yale maji. Kwa hivyo El Nino si kitu cha kuchezea. Tusichukulie tu ni mzaa ati El Nino, lakini El Nino inaweza kuleta madhara makubwa sana. Na tunajua sisi shida ya Mombasa, kama mvua ya masaa mawili, Mombasa, the whole of Mombasa, it gets flooded. Especially town center. Unapata ukipita Moi Avenue, ukipita pale Majengo, ukipita Kilifi, ni barabara huwa hazipitiki. Na ni mvua tu ya masaa mawili. Sasa jiulize leo tupate El Nino ambayo itapiga masaa 12. My friend, we are looking at a disaster ahead of us if we are not prepared enough. Tutashirikiana pamoja county government na national government, na tuko na ile disaster committee vile nilisema, kuangalia mambo ya flooding, kuangalia mambo pengine ya moto ama nini ambayo inaweza kujitokeza. Emago mag somo nyakoro mgajuang yuaruok mapek podo kwa kotenda bariany maduong ma Nairobi bangire Stephen Kiama duoga poya bang bede yueyo madwe chauchiel kendo yudo ka board mar mbalariany no sidho ngire Julius Ogego kaka jalup japuonj maduong e mbalariany no. Mana en jagoro maduong mar Wasu Benjamin Omondi wacho ni mondo mitiek yuaruok mokwa kotenda mbalariany ma Nairobi mano mapio kapok okelo midhiero mag somo e mbalariany maduong ma pachoka. Expect any other level to interfere with the routine runnings of the university. If there are changes in leadership, that should be communicated by council. And council's word is final, because council is the governing organ of this institution. As it is now, we have a council that is gazetted, and that council enjoys the full mandate of providing checks and balances to the lower level officers. So we do not expect anyone to disregard council. Kapod wang'eyo mago mag somo, migao mar somo sechako somo paro kendo tiyo kanyakla gi migao mar omenda mathurka manayo ni yore minyalo witgo oko gop KRA maromo shillings bilion 60 ma mbalariany ma pachoka ne gode kinde mathoth kuonde tiegruok go ntiere kod pek mar chulo chenro mage. Mabire kinde ma jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu owacho ni komiti mar migao mar somo kod migao mar omenda osechuoge matwak ewi kaka inyalo chwalo omenda mag tawo chenro go e kuonde tiegruok go. Mashogu wacho ni rem bedo kod omenda moromo osekelo rem e chulo jotije ka gope mag KRA kod PI bende koro ok ginyal chulo. Oseyo yor chwalo omenda go mowacho ni osebedo ka kelo ng'ikruok ahinya ne jopuonjre matimo chenro mag tiegruok mathoro muonyo omenda mathoth. Mashogu ne wuo Lake Naivasha Resort bang' romo gi komiti mar Senate mano marango weche somo e thurka. Almost 5-6 years. The pending bills accrued because we were not sending adequate enough funds to universities, because like last financial year, the amount of money that we were able to disperse to our universities was 48%. So 32% were not dispersed. So it is because of that they were not able to pay for statutory deductions like pay as you earn, NHIF, pensions, and the rest. So we are also getting reports from each and every university and putting up a case with the government. Most likely what we are requesting for is a waiver, particularly for KRA payments, so that those past years they can be given a waiver. But moving forward, each and every university, because we are now going to give them enough funds, they must pay for pay as you earn and other compulsory statutory deductions, as it were. Wadhi kaunti ma Kisumu, obila boma Kisumu koro sechako timo nonro bang' fwenyo ne jago moro yande otucho dundu mar mo lai mar Kisumu Nakuru kendo logo mo
aina mar Super Petrol e tok chik e kadak malolwe e Kisumu Central Sub-County. Jopiny odhiambo manyoro ne obuok kaneno ka mauta mawuok e odno pukore oko kendo ridore alwora makanyo gino manomiyo giluongo bila. Achichno mapok oyangi ne okunyo bur matut e alwora mar odno kendo ne oyud gige tich kaka pipes kod generators mane otiyo godo. County Commissioner ma Kisumu Hussein Alason notimo limbe kanyo kawuono kinyi kendo kwayo jopiny ni kik gitem sudo machiegni e yor geng'o masira mar muoch mach minyalo kel kod mautano. Wayudo nonro moro kata wayudo wach moro nitie kaka mafuta moro ne owuok ka kijana moro ringo kabiro nyisowa ni chal ka gima mafuta moro omuoch but kanisa mar Deliverance ka. Koro ka wabiro wayudo ka adier mafuta ne gioko ka. Koro bang'e ka ji osechako biro to yud ni dalam ot moro mantie machiegni ka. Bang'e to giyudo ni chal ka gima yo mar mafuta no odonje e dalano kata e compound no. Bang'e no to ka gitimo nono to giyudo adier ka gimoro nitie mogere iye kanyo machalo kaka dag uchafu kata gi dongere iluongo ni septic tank ma mafuta no kana giyaw do bugo no to giyudo ka mafuta opong'o iye. Ka bang'e ne gifwenyo ni kare chal ka gima jomodak e dalani kata e compound ema ne oloso wach mar kawo mafuta e lai mar jo pipeline. Bang'e no to jarita mag kwe nochopo ma omek sure ni gi opong'o kae ma watalam mag jo pipeline nobiro but osekony kendo jopiny osewuok kai mabor kech en mafuta ma iluongo ni super gi dhongere marach mogik ma nyalo kelo masira mar mach. Kwa Kisumu Terry County ma Migori nyakora mgajwang kama unga magrech kata fish cages ang'wen manego giromo shillings milion 3 mane piny owacho ma kaunti ma Migori ochiwo ne jolupo e gwenge manyatike mondo mi okonygi yore mag pidho rech. Poketi e tim kata dweche 2 bang' piny owacho ma kaunti no ne chiwogi. Jolupo manoyudo unga giwacho ni pod girito nyithind rech kod chiemb rech kowuok e piny owacho mar kaunti ya Migori. Piny owacho ma kaunti no kata kamano wacho ni winjruok ne en ni gichiwo unga go ka jolupo kakalo kuom riwruok margi to nyiewo rech magipidho kod chiemb rech. Apisa maduong' e migawo ma ochung' ne Jojo Chola wacho ni giseyudo ywak ma jolupo gi kendo kaka piny owacho gidhi bedo kod romo maneno kaka ginyalo loso wechego. Jolupo gi noyango ni gionge nyalo mar nyiewo nyithind rech kaachiel kod chiemb rech makamago. Wach kani gibedo gi pek mar kaka mondo mi gichak rwako rech e osadhi mag nam waketogi ma waluongo ni cages gi. Koro wapango kamar dhi bedo ne romo kodgi mondo wang'e ane kama pek chandogi mondo wane to wanyalo konyore nang'o. Wajiwogi to gibende wadwaro ni gibende gijiwore nikech kata mamu wacho ni ikonyi Nyasaye konyo joma be konyore. Ka dipo ni pek nitie kaka osechopo na ka ni gin gi pek mar keto rech mane achiel kuom gigo mwadhi addressed. Jonam ne wamiyo cages ma mano e kol maduong' ne gigombo mondo gibe giyude cages koro gichak lupo manyasani. Koro en ani mano ka nwatero to eka koro iyudo ka kuonde ma mbek nitie koro chako wuok ni wach rech bende ka ting'eni nitiere nyithi rech mowinjo megi mondo rech orwak e unga gi. Bang' kanyo chiemb rech be biro dwarore and anyalo wacho ka bende ni nikech gidonjo ohala mane pod ok gilony go gin jolupo mane ok gitimo ohala mar unga ni. Wan gi mpango mar loso negi puonj mondo ging'e kaka gidhi pidho rech e weche mag unga. Fingerlings be nyaka gimiwa nikech gin expensive minyalo ritgigo. Koro gigi kata ka okelgi nyaka be gichak miwa security manyaritogi. Mane problem wan go. Omiyo magi kelonwagi wadwa medo siro motegno niya kik gikelgi gibed pambo e pika.
Pautu Kenya kwa mgajuang John Kuria obedo jaloch mar omenda mar siling salufu 500 bang' goyo punda e piem mar kaende jackpot okalo kuom kambi mar shabiki.com. Kuria mawuok e gwenge ma Krai kaunti ma Kiambu noyudo makare tuke 11 kuom 13 kaende jackpot kolero ni omenda go biro chako go hala mano mar pidho gwen kachiel gi bero ngima joode. In bende in gi thuolo mar yudo omenda kokalo e piem mar kaende jackpot mana ote machuok mar KJP e namba mar 29063 kitio manage shillings 50 kende. Tangu naona kama imetimia. Tulikuwa tumejenga boma na bibi yangu, lakini pesa ya kuleta kuku hatukuwa naye. Lakini sasa tumepata pesa ya kuleta kuku. Hata diposa nimekuja naye ajione sasa kazi yake alikuwa ameomba, sasa Mungu amefikisha hiyo maombi. Amazing! 500,000 just like that. John yuko vile alikuwa asubuhi, akona nusu milioni ya kaende jackpot. Mshindi wangu wa 22. Be my 23rd winner. Don't you want money? Chukua simu yako SMS KJP utume kwa 29063. See you next time. Okay. Hizo maswali. Rokumanya kulonga janko mkete wana kai chendori mar KaaGiKacha mirote mage kamotingo asli bayane no kanyo Khalifa Junior Wudo Hembo ntire kanyo Senya Devio Songa kantire kodwe chendo bedo wachoni ntire ndani obalanya kwere gi Matiba nyakwara makana giduto ntire kodwe chendo nyakwara mgajwanga weyo thulo kanyo ne DJ Vic gi chendro mara ngoma wake oriti masani nyinga Lydia Okeyo.